Jaduong' moro ma jahigni 70 kod min ode ma jahigni 55 ne otho bang' mach wang'ogi e odgi mane ni e gweng' ma Yala B Kaweno sublocation Karachuonyo South e kaunti ma Homa Bay. Masirano manotimore iko gwen ma kawuono ne ojuko Joseph Onunga kod min ode Judith Mucha kane ginindo e odgino. Jalup ruoth ma gweng'no Eric Opere olero ni masirano ne ofwenyore mana kane mach koro osewang'o jodongo go morumo te. Ochich ni dibed ni majno ne otia gi ji kata ng'ato mane kod paro marach gi jodongo go. Nonro to pod dhi nyime. Establish kimano kelo majni. It is good mondo one note ni ma is the second attempt. The first attempt no timore higa mokalo kane bende no luonga jirotieno ne giwacho ni ng'ato temo wang'o jaduong'no e yot. Koro kana dhi kanyo to nayudo ka nitiere chupa matin mar petrol to mano dir gi reru to ne gi manage maginego majno kapok no wang'o. Majno no wang'o mana kom kende. By that time, ne watemo wuoyo gi jowa, ne ok wanyalo yudo identify ng'ato, to naluongo police, ma gin bende ne gidhi mbele gi investigations maggi. Koro giduto te ugolgi kendo tergi Rachuonyo District Hospital. Koro watimo investigation, wan bende wasekwayo jopiny ng'ama nyalo volunteer information mora mora to wuog oko mondo bi office mara kata odhi Oyugis Police Station